Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni Ruth Otieno keden ga morna mar bedo kodi odiechieng. Akaw thuolo ni marwako wendo wa obonyiswa ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kaito wadonje twak achiel koka ketho kinde kata matin machiegni. Erokamano jokanyanam inyinga iluonga ni Rosa Ochieng anyar chula Rusinga Wanyama atedo kak singri alonye weche mag wang. Atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Erokamano ahinya amor mar bedo kod odiechieng ma kawuono wago mbaka kotenore kod weche mag wang. Chunyi gombo ni wago mbaka weche mag kawuono. Kawuono agombo ni wawuoye kuom tuoche ma mako pien wang. Kech gintiere to gichando wa ahinya. Joluo jomoko ni luongo ni bur wang guok. Negi wacho ni ka ituono guok chiemo to wangi kuot. To gima nitiere oken kamano. En tuo mabire wang nikech ndalo mokadho nyocha puonjore kuom bedo ni wan gi wang matuo. Nikech pi wang mawuok oken gi ndhadhu moromo. Nikech nwayudo ni pi wang bedo gi mo, bedo gi pi wuon, kendo bedo gi gik moko maker ka kothinyo. Koro pien wang kaa ema modhi gi ae. Wan gi degni kata dak mamo wuokie e pien wang. Wan gi magolo mo miluongo ni meibomian gland. Kaeto wan gi machielo miluongo ni Zis gland. Giduto giyudore e pien wang. To mar meibomian en gi malo mar pien wang mabor matin gi kama yiero tie en gi malo. To Zis en gi yier wang. Koro Zis ni en ema ka oponi odinore to wanyalo bedo infected nikech tie wang ka ntiere gik mang'eny, seche moko ng'ato dunye, seche moko bende dandruff ka ntiere tie yier kanyo. Koro en kama machwe ma bacteria nyalo donjo go mayot ei wang. Koro mano kuponi obedo infected to wabedo gi tuo miluongo ni sty gi dho wagunda. To ka en mabor gi pien wang Gi yier wang. To mano waluongo ni Calazion. Ama wantiere kod tuoche ariyo madongo mohero mako wang, pien wang, achiel mako e yier wang, thothne entiere gi kama gi piny miluongo ni sty kato mamalo mamako okobed e yier wang to mako gi pien wang mamalo mano waluongo ni Calazion. Erokamano nyaneno kama tiere kod picha okang'eyo ka picha ni ogole maber. Aneno ka picha ni ogole maber mokalo koso ken kama e Nas Rose. Mapinyno. Mapinyni mano en sty. Mano sty. Kaito mamalo no bende aneno komako mana yier wang koso entiere malo. Odwa mulo yier wang. To mwawuoye ni oken momako okomulo yier wang. En gi malo. Adwa ni wachak kod sty odiechieng ma kawuono. Sty ni koso wadhi achiel kachiel nyaka Calazion. Wanyalo chako gimoro amora. Wachak gi sty. Mulnwa sty. Koro sty mana kaka ne wasewacho ni nitiere modhi mawuok mamiyo wang bedo mayom. Kielo wang'i tiyudo ka oyom. Modhi gi wuok e tie yier. To ka tie yier ka odinore kaka ne ningo be ni mo wuok oko mondo donje wang mondo mi wang obed mayom. Odinore kata ka tie yier kanyo ntiere kod gik manyalo miyo bacteria donje e tie yier ka to dhi bedo mokuot. Kose kuot to bedo makwar. Kendo kimule to lit kabisa. Kendo ko okawo thuolo malach nikech bacteria ni e iye to bedo kod tutwe e iye. Koro gini miyo ok nyal miyo ng'ato kwe kata matin. Isiki winjo mano onego bed ni mulni to ang'o manie wang'a. Mano en sty. Kendo en iyude othoro mako ga nyithindo to gi rawere emong'eny kuomgi.
nikech jogi emohero mulo wengegi sa ka sa. Seche moko be ok oluoko lwete to omulo wang'e, okawo bakteria okete tie wang'e kanyo, koro dhi miyo tie yier kacha, nikech tie yier cha ema mo donjo godo e wang'. To ka tie yier kanyo ema bakteria nitiere, to koro iyudo ka e tie yier ka emokuot malit kabisa, makoro ok igom kata ni yel wang'i. Kiyelo wang'i tiwinjo ka gima gik moko bende nie yi wang'i ka, nikech stai moti e tie wang'i kanyo. En chandruok mang'eny koso omaka maka nyithindo mohero mulo kata jogo mohero mulo wengegi kod lwete ma samoro ok ler kata keto gik moko e wengegi mamoro ok ler manyalo kelo infection? Ahinya obiro nikech iketo gik moko winjore e wang'i. To gi kata ka dandruff ok iluoko wang'i maber. Nyadi mang'eny ok wakaw thuolo mar luoko wang'wa. Kisekawo pi to iluoko dichiel to isetieko. Miya pi kanya luok wang'a. Onego iluok wang'i maber, achana, mi luok tie yier maber. Mondo ka dipo ni nitiere gik machalo dandruff mantiere e tiende kanyo, owuog oko. Ka nitiere kata kute mantiere kanyo, nikech yier wang' Nyasaye noketo ni mondo gimoro amora madwa donjo to mako. Gimoro amora madwa donjo to mako. To kosemako to wan tichwa ni mondo ni waluoke mondo kanyo bed maler, mondo gik manosemoko ka owuog oko. To kok waluoko to obedo yo mayot mar bakteria mako tie yier, kaito odino kanyo, mo ok donjie wang'i, kaito kuot. Yonjo ka director na Philip Ochieng penjo ni kare wang' bende bedo ga kod dandruff. Dandruff ong'eyo gani thothne en mana wich kende ema bedo kod dandruff. Dandruff bede e wich nikech nitiere yier. To e tie wang' kanyo dong wan kod yier, koro dandruff nyalo bedo kanyo. Wadonje Calazion. Kamano. Koro Calazion, kaka ne wasewacho, emende en mana dak ma kelo mo e wang'. To en obedo ka yo monego beni ni mo kalo godo ka dhi e wang' odinore. Mama nyalo dinore koponi gimoro ogo wang'i to dhi dino pipe no. Koro kose dino pipe to mo ok kal. Koro kar mondo mi mo ok omol ka biye e wang'i mondo yom wang' to ogudore malo kacha, nikech pipe mano onego beni owuok godo kodonjo go e wang' cha odinore. Koro en gi malo, ok en e tie yier, but en gi malo nikech degi go gin gi malo mar tie yier. Koro kodinore to mo ok kal. Koro en emokuot, lakini en to kobed malit nikech en gi malo. Ok olit, kata kimule bende en very smooth, ok inyal fwenyo ni ang'o ma rach kan, lakini iwinjo ka opek, seche moko omedore mos mos. Nikech kaka nosedinore cha, koro kaka modhi gi medo gudore e iye ka, to embe kuot mare medore mobed maduong' mos mos. Ka ok itime gimoro to dhi medore mobed maduong', makoro kata pien wang'ini iwinjo ka pek. Pien wang'ini nyalo diyo kata tong wang'i. Pien wang'ini nyalo dino neno mari, koro kinyal neno maber, nikech pek neno ywayo pien wang'i mondo oum wang'i kama rateng' mineno godo no. Koro mane Calazion. Ma koro pogruok e kind Calazion kod stai en mana ni achiel ni malo achiel ni piny, moro mako tie yier wang', moro mako pien wang' gi malo, to thothne gin mana odundu mag mo. Kamano. Ero kamano ahinya. To iwacho ni to thothne en ang'o momiyo odundu go dinore kaka mar Calazion? Gimomiyo odundu go nyalo dinore, dendwa wantiere kod modhi. To samoro ng'ato Nyasaye ochwe ji mopogore opogore, jomoko nigi modhi mang'eny ei remo, iluongo ni cholesterol. Koro cholesterol ni kadi ong'eny ei rembi ka, onyalo kelo shida no. Kaito bende en ka oponi tie yier ka, kadonjo ei wang'i. Samoro bende in gi tuoche mamoko mag del kaka tuo sukari.
Koro tuo sukari ni ka in go to dhi kelo chandruok mamiyo mono modhigi mondo gimol giwuog oko. Nikech ing'eni ka ng'ama nigi tuo sukari to immunity mare odok piny. Koro gik makamagi make mayot. Koro ma emamiyo calasion pogruok en kamano. Ero kamano nyakwang'iyo jogo mantiere kod thuolo mamalo mar gamo stai kachiel kod mar gamo calasion chal nade? Kuom ranyisi stai nisewacho ni gin nyithindo mathoth ne samoro hero mulo wengegi, kaeto iwacho ni samoro ng'ato ntiere kod mo mang'eny e dende, koro mo manyoka mowuok godo to odundu cha odhi odinore, samoro ng'ato ntiere kod tuo mar sukari, miyo koro onyalo bedo kod calasion e yo mayot. Kopogore kod kidienje gi mag ji, jomagi kendo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruoge mag wang'. Joma nigi thuolo mamalo mar bedo gi calasion en bende ka ok waluok wang'wa, wabedo e thuolo ong'ala mamalo mar bedo gi tuo mar stai. Bende ka nitiere kiyo mar neno, kuom joma moko ikete wang'i direct, maluongo ni contact lens. Koro contact lens ni kopo ni ikete wang'i ka ok irito ler maber, to onyalo keloni chandruok. Kaeto bende kopo ni in gi tuoche mamoko mabe miyo immunity dok piny kaka nasewacho mag skari kata HIV, ka ok iritori maber, imuonyo yath kako onego imuony kata itim gima onego itim, to ibedo ong'ala mamalo mar bedo kod tuoni. Bende kaka wan joma mine watiyo gi makeups. Samoro itiyo gi makeup to kaka itiyo kodeno ok iruyo luoke mondo wae otieko seche mang'eny mogwaro e wang'i kanyo, in ong'ala mamalo. Bende samoro ishare, samoro ng'ami share godo ni ne ni kod bakteria gi. Koro kaka iwiro tembo ka owiro, ichaki duogi tiyogo, nyalo kelo shida ni. Kaeto seche moko bende ok wang'e ni makeup matiyogo ni osekawo thuolo marom nade. Dipo ni ndalone mar tich osekalo, expire koso en nang'o, mano bende nyalo kelo shida. Koro nyaka wang'e ni to gima tiyogo ni pod ngimane romo nade. Adwa ni mondo mi akete maino matin kar makeup ka yudo ni samoro ng'ato tiyo gi makeup to otemo mondo mi ogol makeup e yo makare, tiende ni oluoko kaka onego bed ni oluoko. Samoro ng'at machielo ne ntiere kod share makeup, to ka en odundu mar mo emodinore, to makeup titiyo godo e wi pien gi malo, ok gi e wang'i, ok i wang'. Ere kaka gigi dhi wuok malo koni e wi skin madonji? Wawacho ni odundu gi duto, odundu tero mo e wang'. To odundu wawacho ni nitiere mane gi malo mar meibomian ma ka ok odinore to ibedo kod calasion, pod okelo mana mo kanye e wang'. To wan kod some makeups moko mi iwiro tie wang'i. To ngiseno joma wiro tie wang'e ma moket yier nigi rangi moro machielo do. Koro mae manyalo kelo chandruok. Iwire e tie wang'i, tie yier. Kaeto iwire tie yier gi piny ka, to odonjo mos, mano bakteria donjo mos. To kapo ni in gi tuo mar tie yier ka ma iluongo ni blepharitis, ma tie yier okuot, motimo ka bondo ma ing'eni seche moko pi moro wuok e kanyo ma bedo mathik. Koro pi mathik ni kowuok e tie yier kanyo to dhi dino odundu cha. Kosedino odundu no to koro ing'eni mo kata ne los malo kacha e meibomian gland to ok nyal ridore nikech odundu timang'o odinore. Koro meibomian gland koro timang'o kuot mos nikech mo ok ton kabire wang', omedo kuot mos. To calasion to e bakteria miyo koro okuot gi e tie yier ka. Tie yier okuot kendo lit, okwar,
otimo tutu. Mano style, Mano style. Waka uyo ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kata matin kikisudi. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000, Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Otanda dita kahinya. Onge kaka ananyalo ninde otanda machal kamae kata matin. Anadwaro mondo ringi wachni mama ugi baba u. Ni dano wacho ni ya. Nodwaro mondo duoke atari sane. Inni kawo mama mitere odi. Kata kamano anakwai. Bed motang' nyaminwa. Nikech mama botango ni kite. Kabi chiemo. Nitiere weche mang'eny ahinya e odni. To weche gi te mere mokelo. En pile, mer siko mana kadonjore weche mag dala wakae. To kane kaberna. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wang'e ostai kachiel kod chalazion. Wadwa ni mondo wang'e ane ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo wacho ni nitiere kod stai kata chalazion. Erokamano. Mondo mi ing'e ni gimokuot e wang'i en chalazion kata stai. Wabro chako kod stai. Stai wawacho ni en oyudore e tie yier emokuotie. Kendo dimbo yier moro achiel, bugo kama yier nitiere no ema okuotie, nikech bugo no ema koro bakteria no donjo godo. Koro ka bakteria osedonjo gi kanyo to odhi kuot. Tie wang' yier kanyo dhi kuot. Kokuot to en okwar. Gi e wiye malo onyalo golo tutu ma yelo kata marachar. To kimule to lit kabisa. Mano en chalazion. To othoth kuom nyithindo kod rowere. Ochiegni kod pimples. Mana kaka pimples nyalo mako kamoro e del. To nyalo bedo kaka pimple momako ang'owa tie yier. To chalazion okolit. To okuot gi malo mar tie yier, en malo pien wang' gi malo. Emokuote okolit
bende okogol tutu. En omedore mos mos. To onyalo medore ma koro omiyo pek maro iwinjo kagima pien wang'i pek. Nikech en gi ratil moro ma ok kawaida. Mano calazion. En okolit, onge tutu, okokwar, bende iyude gi malo mar pien wang'. Samoro stai nyalo lokore calazion koso? Samoro calazion samoro stai nyalo lokore? Stai ema nyalo lokore calazion. Nikech wawacho ni calazion en odundu makelo mo otimo ang'owa odinore. Koro modhi ka medore ameda ei dak kacha. Iloso gi to ok giwuogi gi medore ameda. To ka an kod stai, to stai ni awacho ni en olit, okwar, ogolo tutu, okagomb kata ni ng'ato mule, kata an awuon ok anya mule, ka mule to lit mokalo. Koro sama wasetimo thieth mar stai, inyalo timne thieth kikawo kitamba maliet ti imulogo tie wang'i kanyo nyadi ng'eny, nyadi nuoya e odiechieng'. To kiketo kitambano to kawo dakika mar dirom dakika 10 gi dakika 15 to nyadi nuoya e odiechieng'. Inyalo timo mano kaeto kendo ko oponi omiyi yath antibiotic, nikech wawacho ni en obiro nikech bakteria odonjo e pien wang' kanyo. Ki omiyi antibiotic mimuonyo mo clear, onyalo clear to kuot pod nitie. Pod okuot kamano, okuot cha okuot to okotimo ang'o? Okolit. Okuot to okogol tutu. Okuot to okokwar. To bat okuot to otek kaka calazion chalo. Mano lokore calazion. Othiedhe to ko oyudo thieth moromo. Koro ong'uke pod koro kacho dinore pod koro modhigo ok kal, lakini okolit. Thieth moromo en thieth machal nade? Kata en thieth makawo thuolo marom nade? Thieth moromo en ni kondikni antibiotic, timuonyo antibiotic e thuolo mowinjore mitieki. Wacho ni inyalo kawo kitamba maler, miluoko maler, kaeto gi pi michwako. Ichwake moboil makoro obed ni bende onge kod bakteria mora mora onge i pigno. Kaeto iling'e kitamba cha ti indanye wang'i kanyo, ikete wang'i kanyo dakika 10, dakika 15, igolo. Ichaki keto. Idhigo kamano nyaka modhi ka oleny. Gileny, watimo kamano mondo modhi ka mano gudore e dak oleny. Koseleny to biro ang'owa e wang' ka. Kagiseleny, ting'eni sama gileny cha to giyawo odundu mar mo. Mano onego bed ni kelo morno nyaka i wang'. Emomiyo waketo gima lietno. Mondo modhi ka oleny, mondo gichak ton giwuog oko. Nikech ka koro ton oseduoge wang'e, ka modhigo nyalo mol kaka ne gimol, to shida otimo ang'owa? Orumo. Koro ok anyalo wacho no kawo thuolo marom nade. Oluwore kod ng'ato ka ng'ato. Kendo giluwore gi maino ma ng'ato ka ng'ato kete ang'owa e thieth. Ere kaka ng'ato biro ng'eyo ni stai olokore calazion? Ibiro ng'eyo nikech wawacho ni stai okuot, olit, en gi tutu, olokore makwar. Seche ma kuot mare nyalo dong', pod okuot. Ka kuot pod nitiere, pod okuot. Lakini kwarne cha oserumo, ok okwar. Bende kimule to ok olit. Tutu bende ok wuogi,
mano olokore kalazion nikech pod okuot modhi ka ok owuok oko te lakini ok olit tutu be okuogie mano olokore kalazion. Bende stai nyalo chango kende? Stai nyalo chango kende kendo thothgi to gichango kendgi luwore gi kaka rateke mag dendi gin, to nyalo changa kende maber. Bang' thuolo maromo nade? Nyalo kawo kata weeks to chango. To ka dendi weth to ok obi chango mayot, nyaka igoye mba itim ne gima onego tim mondo mi ochangi. Kalazion bende nyalo chango kende? Kalazion to ok nyal chango kende nikech pipe cha odinore ma en nyaka itimne ma ino miket kitamba maliet cha mondo mi modhi go leny. Kiketo to ok oleny to nyalo chuno mondo timni bero mondo mi obigi oko te mondo giwuogi. Seche ma samoro ng'ato seche ni nitiere kod stai kata kalazion obiro iri, thoth ne utimo diagnosis na onko subo ng'iya ranyisi mantiere tiwacho ni ma en stai ma en kalazion? Onge investigation kata moro mwanyalo timo ni wakaw gini watere lab. Thothne en ing'iya kaka gino chalo, kama itiere, puot no puot kar kanye, ogolo tutu, okwar, omi gine, in bende ichiwo history no chakre nade. Jatuo bende chiwo history kaka no chakore, kata dibod ni en onuore, kata ne entiere mokwongo, othiedhe ochango, ochako duogo, kata kamane mokwongo, kaeto bende chiwo history mare kipenye to dipo ni in gi tuo moro amora mar del. Sukari, mago mamiyo tekruok mar del dok piny. To gi gima wanyalo pimo en wanyalo ng'eyo ni to cholesterol mantiere dendi chalo nade. Kopo ni obedo mang'eny, odhi oduogo, to wanyal kawo remo tipimo ni kiwango mar cholesterol mantiere rembi romo nade. Mondo koro wang'i ka en dipo ni cholesterol mang'eny no to koro ibedo advised kata gimi nyalo timo mondo cholesterol no odog piny. Kata koro wanyalo iri ng'ama bende nigi lony mathoth kuom cholesterol mantiere remo. E seche ma ng'ato nitiere kod kalazion, onyalo budho marom nade kapo nono ni, kech ni wacho ni thoth ne nyalo dwaro mondo mi otim bero kod gik ma kamago. Kapo ni ok otim bero, ang'o mabotimore? Kata kapo ni ok ogole? Sama ok ogole, ng'ama ni kod kalazion ni, mokwongo en bende ok en gi kwe. Nikech en gima ok kawaida mondo mi wang'i okuot kaka okuotno. Koro biro thagi e pachi. Ibiro chako paro ni to joma nena nade. Obanjo sura matin, kata kidhi ng'iyori e kiyo tiwacho ni wang'a koni to neno nokuot. Koro mano nyalo chandi. To bende ka ok ogole to onyalo kako medo dongo, nikech wawacho ni kalazion en gima medore. Ka modhi ka ok oyudo yo ma giwuogo oko, to gimedo mana gudore iye kacha, to medo kuot. Koro sama omedo kuot ni, to nyalo ywayo pien wang'i. Oywayo pien wang'i kabiro piny, ma nyalo umo tong wang'i. Ok inyal neno maber. Koro wang'i oimore, koro kamara teng' monego bed ni neno cha ok nene, nikech ang'owa pek mar kalazion oywaye piny. Bende kalazion no konyalo medore ma pek mare bed mang'eny, to odhi diyo tong wang'.
mwaluongo ni gi dho ngere ni cornea. Kodiyo cornea to matiende ni pressure mane wang'i kacha dhi timang'o dhi medore. Mano ok en gima ber. Ka pressure mane wang'i omedore, nwasesomo ndalo mokalo, pressure komedore e wang'i tinyalo bedo gi tuo mar glaucoma. Pressure no kende ka nie wang'i kanyo to odhi ketho leche madhi e obwongo. Koro mage gik manyalo timore koponi okogole, okotimne beng'o kata okolal komedre maduong'. Makalazio nyalo kelo glaucoma. Pressure neno. Ma kosebudho manyalo romo nade kata ka osebet maduong' marom nade? Ka weight neno ki compare gi tong wang', yani odiyo tong wang'. Mane manyalo kelo. Ero kama na nyawa make makaka nyoka waduogo to wadhi nyime kik dhi mabor kata matin kik isudi. Dial *487*3# to get this song. Teacher Beach kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Okange gimoro tawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Sacha Sani ananyalo neno. Sani ananyalo neno. Today is a very important day. We are doing two things that are very important while we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods. Jatend piny otelo ne jo Kenya e odiochieng' pidho yien kosingo kaso kenge mag rito aluora. Obila ma Athi River ochako timo nonro kaluore kod nek makoch mar Sheila Odoyo jamiel mar ohangla ka achich maduong' iwacho ni en jaode. We shall analyze each and every evidence that was submitted to this committee by all parties and make our findings in accordance with the requirements of Article 152(9) of the Constitution. Chal mar jatend migao mar pur Mithika Linturi koro ni e lwet komiti moyiedhi mar od bura tok tieko winjo neno kuom jokanyo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo Kalazion kachiel kod Stai, wawinjo kacha gigo manyalo miyo ibed kodgi. Gin gik mang'eny mokalo kendo kaka iwinjo jalony marwa pimo no odiochieng' ma kawuono. Kidenyo mochope ni adwani mondo mwang'e ne yore mag thieth mabende simulonwa matin. Wamule yor bero kaka ne wacho ni samoro nyalo chako kod pi maliet gi kitamba. Wamule yor bero kaka kitime okang' moikawo kachiel kod kaka ng'ato nyalo rito wenge ne ponono ni osetimne bero. Erokamano. Thieth. Wabro chako kod Stai. Mondo mi othiedhe nyaka tutu cha wuog oko.
Oh, kore nitie tuo ken mo. Koso en gimoro achiel. Sty. Sty obedo infected. Ne wawacho ni ranyisi mar sty en ni obedo kod tutu, okwar, olit. Nikech bakteria odonjo yier kacha kama onego bed ni mo kalo godo. Bakteria. Koro bakteria ng'eni tich ne omiyo dendi be koro dwadi mondo ogore kode. Koro sama dendi bende gore gi tuo to kuonde moko kuot. Koro kuot no dhi medo dina ng'owa wang'a yo mar morcha. Koro kowuogi. Koro kose dinore to bakteria bende nie iye ka to dhi loso tutu. Koro tutu ni ema thiedho sty nyaka wagol tutu ni. Jomoko wacho ni nyalo pudho yier, to pudho yier no lit mokalo. Mondo mi pudh yier no, nikech en tie yier, to kipudho yier to odhi yudo yo motimaga ng'owa owuok godo. Mano yo achiel. Kata wasewacho ni nyalo kawo kitamba maler kod pi michwako. Ok iket ma pi maliet kamar lunyo gweno. Iketa kitamba mor maber. Ma inyalo tolerate kata kikete pien wang'i to inyalo withstand mar dakika moko 10-15. Ikete wang'i kanyo dakika 10-15 igolo, ichaki iketo dinuoya ei odiochieng'. Mano itiyo tich mar thiedho sty. Kata inyal timni bero mondo mi ogol modhigo mane iyego gol oko. Ka modhigo osegol oko gi tutu chate. Nikech modhi mane nie iye kacha cha gi bakteria ema loso tutu. Koro kogol tutugo to kanyo dong' maler. Koro inyal luoke kod pigno. Pod idhi nyime gi dhanye mondo mi yo mar mo obed ka ni thuolo. Modhi ka obed malight maber manyalo kalo dundu kabire wa. Antibiotic bende inyal ndikni mondo mi bakteria no otieke, nikech antibiotic ema dhi tieko bakteria. To wabende nyaka ikip usafi, ler mar lweti kata ler mar tie wang'. Tie wang' kanyo nyaka iluok maler pile. Koro bedo routine, ok koro waluoke nikech ne wan gi sty. Lakini koro wabeda gi habit mar luoko wang'wa maler mondo mi wageng' ne tuo mar sty ni kik chak bi kendo. Mano e kaka wanyalo thiedho sty. To Calazion bende thiethne dwa chalore, to kaka ne wawacho ni en onge gi rem cha. En onge gi rem. Inyalo thiedhe ma ok okete ni antibiotic. Inyalo tiyo gi kitamba maliet kiketo kanyo mondo modhigo oleny. Mondo kane nitiere kama okuot kata inflammation, matiende ni imiyo remo ringo kanyo maber, kaeto pipe no yaore mondo mi modhi ka koro mol kabiro ang'owa kabiro wa. Kitimo mano tineno ka onge lokruok, tinyalo neno jalony, inyal timni bero mondo mi ogol modhi manosegudore ei meibomian gland ei Calazion ka. Golgi oko. To kosegolgi to pod idhi nyime kod timo warm compress, nikech wadwa ni mondo hot ogoro cha osika ni thuolo mondo modhi ka otima ng'owa okala. E seche ma moro osetima ne ng'ato bero, inyalo pimonwa kata inyalo nyisowa kaka ng'ato nyalo rito wengene, onyalo bedo mar sty kata Calazion. Iwacho ni en pi maliet no, kuom thuolo manyalo romo nade nyaka kuot rum koso? Kosetimni bero, tibiro dhi nyime gi pi maliet ni nyaka kuot rum, kaeto antibiotic bende imonyo. Usafi, ler bende irito.
E kind stai gi Calazion, mane minyalo wachi ni nyalo kelo chandruok ne wang' kipimo gi machielo? Luwore kuom del, lakini manyalo kelo chandruok ahinya en stai, nikech en gi bakteria iye. To bakteria samoro amora ma bakteria osebete, to bedo gima nyalo landore. Onyalo landore moa kama entiere no, mo o affect kuonde mamoko e wang'i. Nikech en bakteria, onyalo wuok kama etie yier kanyo, to donjo nyaka waluongo ni orbit. Ma later on nyalo kata kelo gimiluongo ni orbital cellulitis. Ma later on kuro kaka cellulitis mar orbit no nyalo miyo abscess no bede ang'owa e wang'i. Mo affect kata obwongo. Iyudo ka jomoko nyalo bedo kata gi meningitis, nikech no en ochakre matin to ipuuza, okikawo okang' mowinjore. Koro onyalo medore kodhi iye. Onyono kuonde mamoko. Emomiyo stai rach maloyo Calazion. Nikech Calazion onge gi tutu moro amora, ok en infectious kaka stai en. Moro inyalo puonjowa kaka inyalo geng' stai kachiel kod Calazion mabende sipimo ni thothne en rito ler mar wang' kachiel kod ler mar lweteni. Ne jogo ma samoro tiyo gi makeup, ote mane ma inyalo chiwo nikech koro wadonjo e weche mag prevention kata kaka wanyalo geng'e? Erokamano. Mana kaka isewacho, magi yore mag geng'e: rito ler, luoko lweti, kik iduny wang'i, to dunya adunya wang'i, to kochuno ni nyaka iduny wang'i, luok lweti. To kar mondo mi iduny wang'i, kaw pi mang'ich tiluok godo wang'i. Dhi kweyo hilni mar wang'i cha. Ok idhi winjo ka wang'i hili kendo. Kaito bende oningo makeup, oningo item kiki iriw kod ng'ato, nikech ok ing'eyo ni ng'ama chielo moriwo go ni dobed ni en gi ni bakteria. Samoro bakteria no pok o affect, to in kubiro kuomi to affect nikech dendi opogore kod dendi. Kaito wawacho ni makeups wang'igi ni to expiry date margi chalo nade. Pod gin gi ngima mwanyalo medo dhi nyime kwa tiyo kodgi. Kaito bende nitiere gik moko ningo washare kaka face towel, ma ng'ato luoko wang'e gi towel, kaito ng'ama chielo biro miya kata tawendi no be aluokra ga aluoka. Mano be kik washare. Kata pillowcase. Ng'ato onindo e pillowcase, imbi ichak itiyo kode, mano nyalo miyo iyud chandruok machalo kamano. Expiry mar makeup otudore kod tuoche gi nade? Moro nyalo pimonwa pima mondo mi wawinj matut, kata jogo ma an achiel kuom jogo matiyo gi makeup. Ka expiry mar makeup nyalo miyo ng'ato thuolo mamalo. Expiry mana kata kaka chak bedo kod expiry. Gimoro kitiyogo sama, matiende ni gimomiyo bedo kod expiry date, matiende ni ok nitiere gimokete iye mondo mi obed gi teko nyaka thuolo maromo kama. To ka expiry date osekalo, matiende ni gik mane miyo obedo gi teko ka temang'o orumo. Koro bakteria nigi thuolo mar donjo e makeup, nikech gik mane okete mondo mi orite teko gi osetimang'o oserumo. Moro wanyalo mulo kwa tieko wasemulo prevention, kaka inyalo geng', rito lwedo, ng'iyo kaka kuma ininde, ng'iyo makeup kachiel kod pilo ponono ni ishare, ogin gigo moko nego be ni share. Wang'e ne weche mag management, Nurse Rose. Management en
mana kaka ne wasewacho, kineno ka in gi stai mane wasewacho ranyisi mag-gi kata chalazion kata wang'i okuot gi e tiend yier kendo lit, okwar, ogolo tutu, ne daktari. Samoro inyalo tiyo gi migepe ma wawacho ni ichwako pi kaito iywego do wang'i. Inyalo temo to ka otimore mapiyo to nyaka ine daktari mondo miyi advice kaka inyalo dhi nyime kata kimedo gi antibiotic. Chien kanyo ni leronwa kapo nono ni ng'ato adwa golo makeup to nitiere kaka onego bed ni oluoko maber mondo mi kik owe chilo cha. Moro inyalo terowa e okang' kokang' kaka inyalo luok maber mondo mi kik iwe chilo. Kapo ni nitiere kod dandruff e iye wang'i, kaka inyalo timo mondo mi tiek dandruff mag iye wang', mondo mi duok thuolo ni chien mar bedo kod chandruoge ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Makeup ne wawacho ni ka watiyogo to kik wawe obed kuom thuolo mang'eny. Jomoko nyalo bedo gi makeup kaka noseketo kiny mochako dhi onindi ma kiny sama odhi luokore kore kogolo. Mano ok ber. Onego igol makeup as fast as possible mondo mi kik obed kod thuolo mar kelo shida. Sami luoke to kiseluoke to nyaka iluok nyaka tie yier. Nyaka iluok tie yier wang'i maber. Inyalo ng'iyo kabind sanitizer moro ma ok irritate wang'. Ikete kitambano ti irudho go tie wang'i maber. Kar yier iluoko maber mos. Okata inyalo kawo ka warm water tiluoko go tie yier maber. Ok iluok ka in kod haraka tiluoko tie yier kanyo nikech sama iluoko tie yier kanyo kirudho gi kitambano ekigolo dandruffs go. Bende ekigolo ka diponi ne nitiere uchafu moro amora mane yier osemako. Tiluoko kendo igolo oko kaito tiend yier bedo maler mar mondo mi modhi ka biro to yudo kaka ng'owa kalo donjewa. Erokamano mathoth. Wach mogik minyalo wayowa godo? Gima dang' awach ne joka Nyanam en ni rito ler mar wang' biro konyowa mang'eny ka waluoko wengewa, bende walogo lwetewa kapok wamulo wang'wa, to kata wang'wa onego kik waduny, to kochuno ni nyaka waduny to nyaka make sure ni lweti ler. To kar dunyo wang'i, kaw pi mang'ich tiluogo do wang'i to ilo no biro rumo. Bende wadhi e check up mar wang' mondo shida ni nyalo ng'ere chon. Ka dipo ni an gi tuo moro amora ma di nyalo miyo abed ong'ala mamalo mar yudo tuochegi, to ma ok aweyo. Ma biro konyo mondo mi koro denda ni kod teko mar gore kod tuo moro amora kopiro. Joma nitiere kod contact lens onego ilog lweti maler kapok iketo contact lens mondo kik iket uchafu moro amora ei wang'i. Kaito bende wawacho ni jok man gi tuoche kaka blepharitis ma tie yier wang'i kuot, iluoko maler mondo tie yier wang' kanyo bed maler. Apani mano kwatimo to wanyalo konyore mokalo. Erokamano ahinya. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanya? Ponono ni ng'ato dwa tudore koda ayuda Jaramogi Teaching and Referral Hospital. An jalony mar wang'. Namba na en 07 21 40 86 95 kata 0 7 8 6
5 3, 5 2, 1 6. Erokamano dok, erokamano makende kuom kawo thuolo mari mar biro wago mbaka kotenore kod Stai kachiel kod Kalazion. Erokamano, ambe amor kuom yudo thuolo mondo ago mbaka gi jokanyana. Erokamano ahinya. Ageno ni puonjori jahera mar chenro mar penj laktar nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno. Oriti uru masani.